mar winjo bed gik mopogore opogore ma wantiere godo sani. Wacho ni lony manya sani bende konyo eneno ni ji obedo maromre kata oneno ni ngima mag jogo mantiere kod ng'ol bende obedo kod lokruok moro. E yore technology wan gi gik ma joma ong'ol ka joma ong'ol mar winjo tiyogo kaka waluongo gi ni hearing aid. En assistive device ma konyogi kuom ng'ama nigi hard of hearing nyalo tiyogo kuom winjo sauti matin. Koro magi weche ma technology osekonyowa gi AI ma osebiro ma iyudo ka nitie joma opogore sani gi develop apps manyalo konyo jogi especially joma ong'ol e yore mar winjo tiyo gi app ma nyalo konyo communication gi ng'ama for example ka gidhi e yore thieth. Koro technology osebedo ka konyo and pod ang'eni nitie ubunifu matimore mang'eny ma to imulo kanyo weche mag hearing aid. Jomoko jathoro wacho ni gigo gin bei maggi kata nengo margi ni malo ahinya ma nyalo bedo ni nitiere janyuol ma yuto ne ni piny to nitiere kod nyathi ma ok winj wach ma ok ginyal affordability margi chalo nade? Ang'eni nitie hearing aid ok ji te manyalo afford, but wan kaka joma tiyo gi migao iyudo ka nitie migape ma be chiwo kony kaka mag hearing aids kuom jonyuol mok nyal. Koro affordability mar hearing aid ang'eni ok en kuom ji te manyalo yude, lakini migape mok mag sirikal osegabedo ka konyo e yore abilago. Asewe pachi kotudore kod technology. Yes, an gi pacha kod technology osebedo ka konyo ahinya nikech